Kwatieko twak ma kawuono Sharon en jiwo institutions mopogore opogore ma constitution omiyo ratiro mar rito ama protecting counties kaka Senet kod county assemblies mondo tii gi teko momigi kisheria mar ensuring ne county governments oyudo ratiro margi kalure gi kaka katiba wacho. Kendo debate moripo wabedgo en sani ni okoripo bed nwawuoyo ni county governments pod yudo 15% of the national revenue. Kineno katiba marwa nowacho ni between 15 and 30%, but gimosebedo katimre e higni 10 gi bath mosebedo gi county governments, the national government miyo gamana county governments the bare minimum ma en 15%. Omiyo nyaka wamany ama institutions mopogore opogore kaka Senate kod county assemblies nyaka ensure by supporting county governments ni gi make sure ni budgetary allocation mar 15%, which is the bare minimum, oyud kaka inyalo dhir mondo chop malo. To kendo nyaka gi perform their functions in their checks and balances mondo gi ensure no omenda mora manyalo lwar piny machop piny jopiny ochopo motiyo tich ma katiba marwa dwaro. Waneno komenda mang'eny